Waduoge boma Nairobi kama ogayo mar ODM Raila Odinga oyogo thuolo manyangafu mane piny Kenya Wito ero paundeke maduong' ma JKIA kokalo e rak mar Adani. Raila wacho ni piny Kenya kidek dok chien e weche mag dongruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe kalore ni gionge paundeke maduong' manyasani. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Raila bende opodho chenro mag sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudo seyo kowuok kuom jopiny. Weche abiriyo bang' doho nyono brek e orak mar kambi mar piny India mar Adani kod piny owacho mar Kenya mar yaro paundeke maduong' mar JKIA, ogai mar ODM Raila Odinga ochiero mbakano kendo. Kenya is very strategically situated where we are. We are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Raila wacho ni jo-Kenya nyalo biro ywago ang'e kuom ne rwako siasa e orak mar Adani kaluwore gi ondamo ma pinje mamoko mag Afrika goyo e weche mag dongruok ka ipimo gi Kenya. And then now, when you now brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. Orak mar Adani ne ochung kod doho mamalo dwe mar 11 higa mokalo bang' yudo kwet mager kowuok kuom jopiny, jotich mag paundeke maduong' ma JKIA, riwruoge makedo ratich oganda, josiasa kod ute lamo. Seyo maduong' ne en yor apanda mane sirikal ochopogo e winjruok kod kambi mar Adani kaachiel kod weche mag mibadhi mag chiwo asoya mane doho mar piny Amerika oyedogo kambi mar Adani. E odiochieng' mar ariyo mar romo mar buch ten migepe e kar dak makare ne bore Nairobi, Raila bende osiro chenro mar gero udi manyasani ma nengogi oyweyo. Raila dwaro mondo oger chichni, skunde kod ute thieth e alwora mar ute makamago kaka yo mar konyo jopiny. And put a school somewhere where the children will go. Put a health center somewhere there where if they're sick they'll go. And a social place where they can go for recreation, or they can go for one for the road. We are one government, one broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. There is no corner that belongs to anybody. You know, the problem of silos is that somebody goes and corners something there, and then he says, nothing happens in this place unless I say. Ikindeno, jatend piny William Ruto, ochiwo siem mager ne apisas mag sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar mibadhi e chiwo orak mag sirikal. Whoever is awarding a tender for something they know that it will not be of use to the public should carry personal responsibility for it. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.